matinde kaunti ya Migori dwaro mondo mi piny owacho konygi e bero sekta mar kunyo mwandu mayudre bolo ka giwacho ni gitiyo matek to onge ber malong'o mathoth giyudo. Giwacho ni thoth gitiyo matek to pod gidak e ngima mar chan kata obedo ni joma oko to paro ni ji matie kuonde mula omewo. Jafwambo mar Migori Jokuny miyowa ler mathoth. Oganda mathoth e kaunti ma Migori nweng'o margi kawuok kuom chenrogo mag kunyo mula e kaunti ma Migori. Jogo matiyo e sekta mar kunyo mula osber ka ineno kaka jogo eko mantie kod pesa maber kendo dak e ngima maber. Penjo maduong' en ni to ber adieri koso mano oganda mathin ema winjo berne ka thothgi to koro chamo suya. Jakom mar kamitno mar kunyo mula matinde kaunti ma Migori Duro wacho ni omenda mantie kind milion 300 kod milion 500 wuok e kuondego mag kunyo mula duto e kaunti ma Migori dwe ka dwe. Chiedo mag kunyo mula osebedo kod mitne kaachiel kod lit mare e kaunti ma Migori. Lit mar kunyo mula biro kaluwore kod kwan mathoth mag oganda ma osewito ngimagi kod mago eko ma osehinyore e kuondego mag kunyo mula. Makelo accident kuonde mulago oger gi marach, gigo momre ndalo ma koth chwe. Koro makwayo sirikal kanyalo donjo kuoma to med losonwa bugogo maber mondo wati. Bugni moko ok oger, gin bugni moko ma kidonje to idong' mag Nyasaye. Kisami donjo idong' mag Nyasaye, kia kata idhi wuok kingima kata idhi wuok kitho. Cynthia Dhiama jigni 21 en achiel kuom jogo moseyudo lit ma okel kod chenrogo mag kunyo mula. Wuon pargi ma jigni 38 owito ngimane ndalo machuok mokalo bang' yudo hinyruok e kar kunyo mula. Sidani noyude e bugo Nyatuoro. Kanotie e bugo Nyatuoro ema nodhi oyude sida. Kanodonje e bugo to bugo kidi ogore kuome. Bang'e nokawe otere Migori. Dalili mora mora mar chango be ne onge kuome. Adhiambo ma bende onge kod nweng'o malong'o odong' kod ting' mar nyithindi 4. Owach ni tho mar wuon pargi obiro e kindeno ma bende kata mana ot malong'o yande pok gigero. Kata kamano giko to koro piny owacho mar kaunti ma Migori koro rese ka ogero ne ot. Okane gimora mora e dier dalawa ka. Pambe kang'iyora ambo wea gi nyithinda 4 kaka nyalo konyo onge. Naseyudo kony kowuok kuom ot. Ot nyiche owe ka onge kadwa luar od lum. Neno kosegerna ot. Gavana marwa Ochila Yako. Agone erokamano. Tang'eyo ni nitiere organizations mang'eny matiyo kata mana e Nyatike ka on women empowerment. Da wakwayo ni mondo mi wakony jogo mantiere e yore ma piny kaka waneno kaka minwani. Apisa maduong' e migaono mar kit chuech kaunti ma Migori Ngero Sogwang' wach ni ber ka iketo kenge maber mar ting'o nweng'o mag mine kaachiel kod rawere mantie kuondego mag kunyo mula. Jokunyo kod jogweng' ok yud konyruok e yo maber, giyudo yuto matin. Omiyo de wagombo kendo herawa de en ni mondo wamed puonjogi mang'eny. Ka ing'iyo omenda mawuok e kuondego mag kunyo mula dwe ka dwe e kaunti ma Migori kod kit ngima mathoth jok ma kunyo mula odake, nitie pogruok maduong'. Thothgi odak e ngima mar chan. Jokuny mula matindo wacho ni thoth jok mawinjo mit mula ma Migori gin joket mwandu madongo ka gin magitiyo kod luye mathoth giya kod lwetgi nono. Makunyo gol inyore kendo gitiyo gi ngufu mang'eny, to joma yude gin joma wuok e pinje maoko ka biro waro goldni. Gin ema gin gi ber moloyo joma tiye. Mae kelo penjo maduong' ni to ang'o ma piny owacho timo maneno ni jokuny mula matindo yudo nweng'o mabup kendo gidak e ngima maber. Jokuny, Ramogi TV, Migori.